girls to nikech okonyal fee makono odhi to temo to tere kata skul machielo kapo ni nondikne check mar moi girls onyalo duogo iru mondo koro ulok ne check ni odhi go skul machielo ni. Yes, iloko ga but o take ga process ke nyako do ka treasury mu chiwo evidence gimomiyo gini no bet koro nyalo yudo ka maybe janyuol to nosekete pache ni odhi yudo pesa mar basari 5,000 no koro ka time no oneno kadhi chendo matin kore momiyo mostly wadwaro gani wamiyo gi time ma nyathi ka nyathi okelo no mana calling letter mar school mose donje. E chendo gi duto te Evaline iwacho ni intiere joma timo vetting intiere joma intiere committee jo committee gi tich gi maduong en ang'o magitimo? Okay, wan kaka Kibra wa involve ga jomo pogore waluongo community leaders mondo transparency obedi, waluongo community leaders, waluongo religious leaders, waluongo DCC, waluongo chiefs mag kila ward, kasto koro committee mar CDF bebete mondo kik ji complain ni maybe watimo kendwa nyaka wa involve jogi kech yudo ka chiefs